Jodak ma Kisumu kod aluora mare koro dhi yudo yot kotenore kod okang' matend kaunti kanyakla komakore kod kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Gimigawo mong'ere ni Africa Cancer Foundation sidho ayanga nyamburko mabiro bedo kalimo gwenge mopogore kachwalo chenro mag menyo kod thieth ne kansa mano machiegni gi jopiny e yo momondo mendi kaka yorno ero mar kedo kod tuono. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kane giloso e kinde nyasino kotelnegi kod gavana ma Kisumu, Ngire Peter Anyang' Nyong'o, giyango ni chenrono dhi kelo thieth mar kansa machiegni kod jopiny, kochakore e timo menyo e samo mondo gino madhi geng'o wach jotuo dhi e osiptal ka kansa osenyorogi. For the people of Kisumu, Siaya and the wider Lake region, this initiative represents renewed hope and greater access to life-saving services. Quality healthcare should not wait for patients who seek it, but must reach them where they live. Cancer osenyoro jowa kendo jowa mang'eny biro ka gin gi cancer miluongo ni stage 4. To gini osehinyowa kata ka gibiro chon ahinya to gibiro e stage 3. So with a lot of screening and prevention and early detection, at least it will help us reduce the gap. Our patients will present a bit early in stage 1 and 2 because potentially they can always be cured. Pinyo wacho kokalo kuom migawo mar thieth korka korgi opoyo chenro no ka gitielo ni mano dhi konyogi e thiro nya mar tuo kansa e kor gwenge ma pacho ka. Majority of the cancers that we see can be prevented or detected early, and so that means that in the next few years we should be seeing cancer cases diagnosed in earlier stages, stage 1 or stage 2, whereby we will have better outcomes, we will have better survival, we will turn around the story of cancer in our country. Achiel kuom jogo ma osekedo mar loyo lwenj tuo kansa opoyo wachno ka okoni dhi miyo gi yot ahinya to yudo thieth kendo konyo kedo gi tuono e kor gwenge, kowacho ni mondo oket mijing'o e siro kansa mar duong' chuo kaka itimo ne kansa mar dhod nyodo, kaachiel gi keto kar nindo mar jotuo mawuok maboyo e senta mar kansa masani gero Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Amor gi launching mobedo launched mar cancer screening vehicle ma mondo dhie reserve mondo dhi otim menyo. Koro center ma oger kar odhi konyowa gi yot mang'eny. Joma koro osebet ka lawo thieth kuonde mamoko biro yudo thiedhgo ka. Kaka ne gitemo matek ma giyudo sponsorship kuom cervical. Gitem matek mondo giyud sponsor mar prostate. Kanyo nitie hinyruok mang'eny ma joma chuo hinyore. Kaeto center no agombo ni kabeto oketie kamoro ma jomo mabor nyalo yude kar buor nyalo dok ji ninde papka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, County